Monego be kamidware ka kamidware cash no. Erokamano. Nyarawila wani kine mateka enyam. Thieth mana ngima dhano. Bagni nyo bedo mang'eny ahinya kata mana ute mag thieth mag sirikal, mana national government ema control. Bende waneno ka confusion yo chako betie. Aparo ni ne nitiere for side mar sirikal nikech wach mar social insurance fund ni noko chako sani. En gima paro ni do mosebet ka miyo o delay to ncho nego benigi sa implement chon. Ingeni kata kane giwacho no chakre October 1st. Ni winjo ka ginyiso japiny ni nyaka de mondo register. To gin giwegi regulations gi auchiel wacho ni gino nego bed automatic. To ni winjo ka ginyiso jakenya ni koki register to chieng' midhi mituocha kanya ki register kiyuda ng'owa e thieth. To bang'e ni neno ka gi register jin kech kata na neno ka SMS obiro manyiso ni no seloka koni. Sani ni neno nyoro kane gilongo press conference magiwacho ni jok mosedonje gini gin ji milion 12. Kendo ne giwacho ni jopiny ni jok mancho otiyo gi pesa mondo timang'o owach mondo duok negi. Ting'e ni Kenya ka pile pile wacho ga kamano. Procedure mar duoko no ibro luwo pesa no ma pesa no lala nikech onge kaka ng'ato nyalo nyisi ni nyiswa uru mondo waduoknu pesa. To ginyisi procedure mibro luwo godo mondo mi pesa no timang'owa oduokni. Mar ariyo ere kaka gibro fwenyo ni adieri pesa ni nitiyogo nikech mibadhi be nitie. Aya osiptende manche nitiere gi iyudo kata jok manche tiyo gi NHIF nitie moko mane wacho ni kata gin giwegi magin staff kane gidhi osiptal ni nyisoge ni giti gi cash. Koro ing'eni kata ka jakenya inyisowa ni koro sani gi align kama pod wantiere apa ni bro take time en mana ni wacho ni gimoro amora manyien machako ni ga gi teething problems. En mana ni no nego be ni giketo safeguards magi ng'iyogo especially critical emergencies. Ng'ama dhi e dialysis, ng'ama dhi operation, ng'ama ni ICU, mama modhi nyuon. Ka koro jogi te idwa make osiptal kae ni poko chuli. To mae gimiwacho ni kata chik nitiere gik ma katibo keto basic right to health, basic education, accommodation, shelter. Magi nitiere e bwo chik. Manyiso ni gin gik ma sirikal ok onego beni koso miyo japiny. Mar ariyo gima paro ni japiny pok ong'eyo. Kane ineno calculator mar SHA. Ing'eni ka nchi chula 1,700 kata nchi chula 1,000. Ing'eni sani bro chula 10,000 kata lo nikech ng'ato ka ng'ato nigi calculator ne. Koro kanye ma jakenya bonego ng'e nigi calculator ne. Mae ng'ama nigi salary. To ng'ama onge salary to calculator ni bro tiyo nang'o. Erokamano.